It's just peanut. It's just for subsistence. Doho ma Kisumu ochungo kuom kinde chako tich mar kar idho nyamburko mar Nyamasaria nyaka bi winj burano manochwale doho kod kweth makoni chike makare ne ok oluw e daro weg nyamburko e kar idho nyamburko mantiere chuny boma. George Bati miyo ler. Kata obedo ni doho ogolo chik makumo tiyo kod kar idho nyamburko ma Molem Nyamasaria nyaka bi winj bura makwedo chenrono tarik 20 dwe mar adek. Nyamburko mating'o jowuoth ne ochako tiyo kod kar idho nyamburkono ka moko kuom jopiny koni chenrono ochan e yo mong'ith. Kisumu nosebedo city. Kaka Kisumu nosebedo city koro yarore. Kaka omedo duogo koni nyiso no yarore. An amor kode nikech odhi kelo maendeleo e gweng'a kama antie kendo tich bo kelo machiegni. Nikech kaka wan jo tuktuk ne watiyo ka wagolo ji Molem ka kwatero town. To noduogo ng'ikore matin. Sani koro aneno ko odhi duoge wang'e kendo odhi bedo maber moloyo kaka ncha en chon. Geche moa South Nyanza route gi Nairobi nochako baro ka gi kwe kendo giloro abiria maber. Mabiria oyie lor mabiria kochopo to biro yudo ka we are well organized. Koro ka gidhi town tuk penge makoro kawe kachiel katero gi bus park ma Kisumu. Then makocha bende dugo koni. Ewi ng'ur mosebedo ni arita kidek bedo mawethweth, ji manochopo e kar idho nyamburko nowacho ni arita ni kare kendo nyiso jowuoth mondo kik bed maluor. Gima ber samichake to ng'ato ok ne berne. Koro ang'e ni stage ni endi to wabiro neno berne bang'e. Gi sani to pod wanyalo neno pek. Kamoro amora nitie gimoro ni tama. Nitiere ng'ama kidwa gole kamoro to kanyo no oseng'iye. To oneno ni wuok kanyo tek. Koro odwaro chaos moro momak ga pin ni ka onge security. Nikech nyaka ne ji chak biro ka, an pok awinjo gir ng'ato mokwal, dhano ni safe, ji loro kocha idho tuk dhi e town. Kwe boket maber. Kata king'eyo malo kacha cha ibiro ka gach polis nitie kacha cha ochung'. King'eyo koni ibiro yudo ka polise moko bende patrol kanyo. Giluwo ni tisend nyamburkono dhi konyo e tieko dhungruok mag nyamburko e chuny boma ma Kisumu kaluwore kod paro mane jopiny ogolo. Kaka jopiny mar Kisumu nwabedo piny mwakalo gi dwal achiel e public participation ni town nyaka panuka. Mane momiyo wach stage ni koro obiro Molem ka. Achiel ni town tachiel ni Molem ka. Koro dhungruok ma e town ok dhi bet. E kindeno johala onyiso mor ka gikone yawo tesend nyamburkono dhi chuo thuolo mag tije ne joma nitie. Ka joma mine bendo kwayo mondo gin bende pod negi kuonde ma ginyalo timo ohala. Odiochieng' ma kawuono ni atiyo nikech nyaka ne higa chake pok ago boda. Kawuono ago boda ma serious. Pesa chalo lo. Ago ero kamano nikech wang'eno mbele ka. Koko dhi chiek ne chuth. Wakwayo sirikal ni mondo konye joma mine bendo yudie gik kamoro ma gibete ma ka gidok dala go and gima ne gibirogo to giduoko ne nyithindo chiemo e dala. Kata obedo ni moko kuom jopiny onyiso mor kaluwore kod yawo kar idho nyamburkono, ting' mar kar idho nyamburkono biro tiyo kata oyo koro dong' e lwet doho mabiro ng'ado bura ewi wachno tarik 20 mar dwe mar adek. George Bati, Ramogi TV.